Magaboro tok sa achiel mar okinyi machiegni twak marwa chenro mar piny matai nyinga Sharon Ong'aw. Okinyi makawuono adwaro mar mondo mi wago mbaka kaluwore koda thor wach mopogore Nyakorom Gajwang'. En thor wach motenore kod sikul. Anjaw e skunde. Tanjaw makamagi Nyakorom Gajwang' inyalo penjo ni en ang'o matimore e skunde mopogore opogore. Anjaw modoro loso en kotenore kod terruok e sikunde ma jopuonje osebedo ka tere koda nyithi sikul. Bende wadwa loso kotenore kod chocho ratich nyithindo e sikul Nyakorom Gajwang'. Kaluwore koda nonro ma bende TSC osebedo ka timo. TSC en duol mochung'ne ndiko jopuonj e tich. Giyango ni chakre higa mano mar 2024 chakre Januar nyaka sani mar higa mar 2024 jopuonje maromo 111 osedonjnegi koda bura mano mar timbe mag anjawa hinya mag terruok kod nyithindo e skunde mopogore opogore. Nyaka sani bende migawo mochung'ne weche mago mag puonjo mag somo e pacho ka bende koro osechako timo nonro manyien kotenore kod wach terruok e skul, wach nyithindo mirocho ratichgi e sikul. Omien mbaka modwaro goyo kapo nono ni inja puonj inja nyuol man gi nyithindo e sikul, samoro nyari wuodi samoro osebedo ka nyisi kata mna buche makama gin thuolo mano mar loso kodwa okinyi makawuono. Lai mago tema chwaka rede ka uchel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. Okinyi makawuono antiere koda welo mowinjore gi thor wach makama. Achiel kuomgi pok ochopo kata kamano nyaka wadhi nyime gi chenro. Antiere ka gi Ezekiel Kelly Odongo mabende wasechopo godo ka. Kelly harwaki ni misawa hang'ino kini wenda ahinya e mbui mago ganda. Nyise ji Nyakorom Gajwang' ni Odongo en ng'a? Yes, erokamano Sharon. Yes, mana kaka iwacho nyinga en Ezekiel Kelly Odongo. To kokacha to ji ong'eya gi nying mar Kelly Inspiration kech atimoga weche mag ajiwo ji weche mag ngima sana e mbui mar Facebook. An gi dhano mang'eny sana maluwa kaluwo gi weche puonj machiwo ganda mag ngima. An bende an jajip kendo japuonj mar rowere ma nyalo wacho ni youth mentor. Koro wach ma kamaendi en wach ma nyaka wuoye nikech osebedo kotimore to kopo ni joling' aling'a to biro mana medo timore to en wach malit nyowuoyo. Nikech ka janyuol chulo fee in bende kineno nyathini gombo ni mondo obede gi ndalo maber mbele to ng'ato to nene kaka olemo monyalo chamo sani endi. Koro en wach ma nyaka koro wuoye. To wach mar terruok e skul di wach nang'o nikech ang'eni wabiro bedo kwaloso anjaw ing'eni nyalo bedo terruok nyalo bedo rocho ratich nyathi sikul e kinde mamoko to mago waseneno ka timore chakre skunde mago mag ECD skunde mago mag primary secondary nyaka skunde kata mana mag iwacho ni kar tiegruok madongo kaka mbalariany gi kuonde tiegruok mopogore opogore. Okay, gima timore ni gine nie kidienje mopogore. Nitiere kidieny moro mathin mar nyithindo mathin sana mar primary mano to kada wuoye nikech mano to koro ng'at makoro akawo kaka ng'ama janeko. Ng'at makoro nyathi ja primary mano koro janeko. To kada bire e kidieny mar secondary ka terruok makoro timore ni endi nitie weche mang'eny makele. Iwinja. Kendo ineno statistics kwan ma sirikal ogolo mar TSC ogolo no ok ni mage jok ma moseyude kende. Weche gi gitimore mang'eny to girume kangaroo court. Mane wach ni osetimore kama to ibiro to pesa moro igolo mathin kama to wach no lungo kamano makamodhi onge. Mago timore mang'eny ma tongdi ne beni statistics tigolo maber morire tir. Gigi eki ng'eny lajire. Gigi eki ng'eny timore mang'eny marach. Gima ji okia gima timore ni iyudo ka kadwa mention factors ma samoro contribute to magieki. Mokwongo iyudo ka gino sani endi ong'eny mopore ka nitie diere machon. Mokwongo sani endi kum mar nyithindo chedo ka tinde onge. Koro iyudo ka relationship mar japuonj gi nyathi opogore kaka ne wan chon cha kaneno japuonj ti neno ng'at malich mokicha kata mandarar ma kode chiro to kaka luor mimose go opogore. To sani endi ing'eni kum moro ma japuonj nyalo kata mana kumo nyathi to mokoso chande onge. Koro ginene luoro chande odhi olungore nikech en mana class ibiro deliver kise deliver tokeno gimoro ni student whatever teacher relationship salungore un colleagues oko. Mano iro ka chon
kata mana ni idhi kata mana hotel kamoro kata mana biro kamoro tineno japuonj til imanyo mana kaka iluchori wuok to sani endi iyudo ka ng'ato ne opuonjo ng'ato higa mokalo motimo penj e class form 4 to duoko pok oduogo to gibedo piny gimadho kong'o kamoro iwinje koro iyudo ka luor cha nodhi olungore nikech punishment cha wachne nodhi orumo completely koro relationship odhi opogore kaendi mokwongo mar ariyo iyudo ka jopuonj nitiere ma ok dhi okawo nyathi kaka olemo moliero gi piny madiluong ni low hanging fruit nikech maendi ng'ama nyathi moneno kar kaendi kaeto gimodhi spende bende onge koro neno ni maendi is a low hanging fruit gima timore ni en obwongo ma ng'ato dhi okawo to dhi odiyo to dhi obedo matin kasto odhi neno nyathi skul kaka ng'at mamiyo iwinje mondo mi ng'at ma kaka japuonj odhi okawo modhi one nyathi kaka bedo ng'at mamiyo manyiso ni there is a part of obwongo mare modhi o limit modhi o reduce ng'ama nyathi ni odhi okawo ng'ama nyathi mondo bedo odhi puonjo modhi okete kidieny mar ng'at mamiyo monego bedo nindo gore en wach marach kabisa. Tipo ni magi timore nang'o nikech ahinya cases ma kamagi timore e skunde obed mago mag day obed mago mag boarding to kar mana nyithindo manyiri kende kata na nyithindo ma yawuoyi bende cases ma kamagi bende nitiere. Gima timore en mana akiene kaka aluongo na gidhulo moral decadence. Iwinja aparo niya discipline moro malong'o pok otim nikech gimoro iweyo mana ka rachne ng'eny mohewo berne iwinja to so long as ni berne pod ng'eny mohewo rachne tiyudo ka gima ng'ato weyo onge to the moment ma iyudo ka rachne ng'eny mohewo berne tiyudo ka gigi gilungore nitiere gik moko mana atimo nonro kaendi weche 10 mamiyo gigi nyalo timore kiyena biro wacho gi achiel bachiel mokwongo gima kelo gini malich ahinya en dhier iwinja en dhier kelo yo machalo kama nyathini endi nodhi dala kata mana chiemo onge oparo kata mana dhi chamang'o to japuonj nitiere Mr. Ng'ane nyalo miye siling 50 moro kata mana 100 moro koro koko japuonj kama to japuonj no samoro bende odhi omiye pesa no so odhi kamano koro kaka gimedo ng'iyo mos e kaka japuonj ni endi bende odhi lose the discipline mare kaka ng'at ma japuonj to ochako ng'iyo nyathini endi kaka dhier is playing a major factor kati golo mana wach ni kuom japuonj dhier ni endi cause a lot early pregnancies oko kar kandi seriously jo apiko kia jo kia ngane odhi tingo nyathi to school no odhi nyiewo ne ng'ato kata mana samosa ma 20 samosa ma 50 koro dhier ni is a major issue makelo gini endi kendo wach na dhi duogo nikech ok adwar wach moro ma ibire te wacho problem to kinyal kata mana suggest solution koro nitie solution moko mana suggest mabed adhi wuoye toke ni endi moro ariyo en peer pressure ni yawa ini tibedo nang'o yawa an ng'eni an gi Mr. Ng'ane ni onge godo koro ng'at machielo ni we ni en onge gi ng'at moro mosiepne ng'at maduong' mosiepne kata japuonj kata ng'ato nikech oweni koro noraracha koro en botemo matek mondo be oyud nikech osiepne nitie godo so peer pressure ni en a major issue mamiyo nyithindo timo gik magaula mag mbese yes aola mag mbese iwinja ka wachako waduogo en environment ma somo nyithindo gi nitiere en environment ma mind is the order of the day koro ok en gima neno gima wendo iwinja environment bido ka nyathi ma dhi sikul nindo gi jok ma dongo ma oko mowete gi madongo ma oko gi nyimine gi madongo ma oko koro nyathini endi chiew dhi sikul gokinyi en samra day scholar kata kodugo to bedo gi jogi kelo yewuoyi nindo godo ka jogi kelo nyiri nindo godo to neno kendo winjo gima timore nyathine koa ka nikech embe ring dende rimbo koa ka odhi manyo ng'at matimone iwinja samoro kata mana ute ma samoro jonyuol odake gin kuonde moko ma samoro ongohore kata ute moko matindo ma kama gibede no gitimo weche mag keny to nyithindo winjo gima timore koro ka nyithindo winjo gima timore to koa kanye embo dhi manyo ng'at machielo iwinja koro environment ni gibe kos weche makamagi eki ka wachako duogo tinde jonyuol ok nwang' thuolo mag wuoge nyithindo chon ni ywa itinyo we ni inyisi wach malich makata dwa matimo gimoro tikumane wabeda ne mos kaparo gima ne min wong'isa kata kaparo gima ne wuon wong'isa tinde onge nikech yudo ka jonyuol go ema jo anjao malich onge mana confidence mar wuoge nyathi nikech nyathi ong'eye
iwinja ito koro ing'isa ng'oto nyocha ka minwa yudi kianga ito koro ing'isa ng'oto wuonwa nyocha ko yudi timbe magalagala ma nyithindo kwero ka timbe moko nitiere ma jonyuol timo mamiyo onge gi chir mar wuoge nyathi oseng'eye. To koso janyuol bende tinde bende odich. Samoro wacho ni kaluwore koda pek mar ochumi, samoro janyuol bende dhi yore mar manyo. Wi wilni bende en janyuol nego bed ni entiere koda responsibility ting' mar ne nyathine bende opuonje yo makare. Koro iyudo kamane mang'eny. Machielo ni to thin. To mang'eny en ni janyuol bende odich. But adieri en niya, pesa ok nya bedo janyuol. Nyaka in bedi kaw thuolo mondo ibed janyuol. Kacha kadhi machielo kendo en ni weche mag tiyo gi yedhe makech bende timore ahinya kuom nyithindo gieki. Nyithindo gieki nyalo wene tindo to nyithindo gieki tiyo gi yedhe makech seriously. Nyithindo gieki madho njaga, nyithindo gieki tiyo gi kong'o ka giduogo dala. Koro iyudo ka the moment ma ng'ato osetiyo gi yath makech odhi reduce resistance power mare. Koro to kendo gimoro amora marach timore. Kata obed mana kotimore skul to timore oko ka. Iwinje. Koro agi icho kata odhi go kucho to wach skunde okethore. Kendo gima chak timore kendo ni rwakruok mar nyithindo bende tindo chochni. Nyathi rwakore makuri kuri mabe nyathi sikul adier yawa. Irado kode oko bato ng'ine nyathi sikul. Iwe ni maendi samoro ma ng'ato mosebalo gi piny. Ahinya kinde magiloro koso. Kata kinde magiloro, sana kinde magiloro. Kineno kong'is ni ma nyathi ma ja form 2 ok inya believe. To koro kuna kar rwakruok man to koro gi oko to koro e sikul nikech koro skul no ng'eni ka jopuonjre nitiere koda uniform. Koro rwakruok nyalo bedo nade? Maendi magi points mano kata cross. Koro abiro chungo kwa duoge sikul. Abiro chungo. Koro wadhi mbele. Rwakruok ni be is causing a lot of things. E nyithindo gieki oko kuon gieki. Moko rwakore ma kinene to kinya ng'ene ma nyathi sikul. Okinya associate kinya. Iwe ni maendi jatene ma oko ma samoro nyaka na yudo ginene. Ko inange o somewhere else. Aya. Weche moko be samoro mamiyo nyithindo miluma e yore mag weche keny gieki. The kind of sexual education mitimo bende samoro rach. Iwinja? Jomoko wuok ni dhi timo sex education e skunde to kaka itime yo mamiyo nyathi miluma mar keny. Ng'ato dhi okawo giche chano dhi oketo kache chande. Demonstration itimo kache yo mar tiyo gi raboyunga. Iwinja? Kakidwa time itime yo ma is pornographic. Tingeni keli inje puonjro were to ingeni weche mutende kod somo ahinya sex education sigi nyaka puonje school nikech wadak e piny molony nego ne time yo machal nade nyaka puonje to ipuonje gi caution ok ipuonje ka gimi motivate nyathi mondo odhi otime to odhi otime mana gi raboyunga. Iwinja? But ng'eny ne itime ma koha kanyo to nyathi is charged omanyo the next omanyo ng'at mo the test godo kasi ro ko mokwongo mar ariyo timo godo mar adek chande giyudore ka gino kaka boyunga onge the next thing iwinja koro gine kata kitime to time yo moro ma ok the hype their urge kasti we kanyo gi urge no kubedo hyped ting'ise about raboyunga kende. Makoro itimo iwacho ni puonjo nyithindo kotenre kod sex education nego beni nyiso gi repercussions achiedh nade manyalo wuok kotenre kod terruok machon. Goro iginiendi wache yo manyathi wache man giniendi gino kadhi temo to kiwache okidhi kete yo moro mag ok man giniendi adhi temo gi raboyunga kaka wache jande kaso dhi temo gi raboyunga mar achiel mar ariyo mar adek ok giyudo circumstance oyudo ka gionge godo the next thing which is timore marach. Iwinja? Katieko iyudo kandi nitiere pinje moko mar kidhi kara chonyo mwalo ka kech an ajaw Bay County buto yugi siwinja koro gik matimore Bay County ang'ete. Iwinja? Kasto kaluwore ni bende gik ma understand koro abro chiwo examples based on gik manitiere around gi kuond mang'eyo. Area mar kara chonyo ka wan gi problem sana mar pi. Iwinja? Koro nyathi a skul godhiambo odhi manyo pi to yudo japiko moro madhi kawo ne pi nono. Koro water for sex timore jok man gi pito nyalo weni maendi ok timre gine timore mwalo gine kun manyalo kara chon gine koro kelo wae point ni mokwongo mar chan to ema koro pito ok chan pio kan pi en chan donga koro kionge namna mar kende yonge namna yes but gima timore ni ya pi en gimoro minyalo wuoe to imanyo kaka konyo. Iwinja? For example ko winjore ni man nyalo bedo shida to wan gi gavana maber. Iwinja? Ko wuko maber to pi ok nyatamo kara chonyo mwalo kaendi mamenyi thindo nongo pi yo mayot ok wuoth long distance manyalo kera njawe yo. Iwinja? Aya
Moro be social media kind be is a major issue. Social media nitiere kwaneno ji machalo kaka Bahati mondo go be ne ng'ako ke social media timo weche mag anjawo malich nyuwe ando nyichi chande chutho da bedo gi teko to ni ng'ake oke social media ke macha tim mar anjawo kalure koda thum manyien manogolo thum manyien manyogolo chande an nyadhi a block e bo kata no gimoro amora ma associate kode ke mach chalo ochalo ng'at modhi okawo ogire no tine je chien publicly iwija macha kore do ka gik maka ka nyithino dhi neno to kuma ni my life kara wadhi gi ngima kasto weche mag pads gieki mag sanitary pads taulo mag ria taulo mag ria iluongo ni taulo mag ria sanitary towels dholuo ni otedore koro iyudo ka nyathi manyako samoro openj janyuol pesa to janyuol onge pesa niendi to maendi en weche mag wich kuot ma samoro ok odwani mondo mi omake to ng'at moro wuok japuonj moro dwa miye pesa to japuonj dwa miye pesa dwa take advantage kode iwinja kaso dhi kelo weche gi mogik en child welfare and protection policy which is very very important. Child welfare and protection policy which is not very strong and okti kode kuonde mang'eny. Kijana moro nitiere Homa Bay county ka iluongo ni Owilija Siasa Jacob Owilija Siasa notemo launch program ni endi kendo I wish it takes on very well. En program manyalo ko gik moko ma yudo ka wach kotimore to tere kangaru idil kode kaka eno straight gimoro ne ikawo ne ng'ato chiane yudhi uso dhiang' dhi golo pesa mathin kasto wachno lungore onge ng'ato oroch ratiro ma nyathi tikawe tidil kode kaka eno koro kwadok e yore mag sikul to gimomiyo nyathi mapok ochopo e higa mar 18 ikwano kaka nyathi mamiyo kuponi roch ratiro mare timaki en ni higago ikawo ni pok oromo make decision maber e ngimane iwinje koro kaka in ng'at ma japuonj ikawo ni ine monego beni koro ingi maber ni makosa tikwere nikech adieri ma kende niya nyithindo moko nitie mong'eyo weche mag anjawo gi kioko kodhi e sikul en e boarding school odhi e sikul to en maendi seche ma en e sikul to en nyathi sikul to ka en dala to en dhako iwinje koro ong'iyo gi weche gi bako dhi sikul to the next ng'ama neno manyalo deal godo en japuonj moko dhi masere nyaka jopuonj bing'e timore iwinje koro in kaka japuonj kineno ka nyathi sikul dwa behave e yo mok ber to in bing'e ni nyathi ma pod tin wiye pod ok ti maber to an awuon ema nyalo konye itamori nikech ing'e maber ni ma jela ema biro oketie tim odhi oketie tem ting'i maber ni ma jela ema tema jela e tema e adhi chamo oganda higni 20 koro in iwuon iweri godo tiwuok idhi kumiriye koro okenge ma kamago japuonj otim nang'o nikech ing'e ni okang' ma kama gima timore niya mokwongo kik ng'ake ni ma nyathi manade wi rach ang'o machal wiye timore nade njaori ang'o mibiro ira gimitime niya i-understand stage ma entiere nikech en adolescence gima kamano kitimo to nyalo crash self esteem ne for life iwinja kinen ka in japuonj madichuo to nyathi sikul ineno ka dwa biro iri ineno ka dwa seri gimitimo en niya kik idhi njawe kata nyim ji dikoro ni kata mane wuoni dwa dhawo ne malich kati wache kum jopuonje weche nyathino chare ma hitre for life nikech en bede kata mana gimineno timeno kaka ineno ofilno ok obi file forever ndalo moko timo poko ni edire ang'ane tima gimitimo ni receive gima ne I understand gima timore gima awinjo giming'isa awinjo giming'isa kendo ing'e understand nikech kaka sani endi ing'e ni in stage mamano is very possible but aneno ni kaber anadwa nakonyi nikech gini endi koponi otimore sani endi tabro ngima ni bro kethore to kamano ngima ni odhi iwuoyo kode mos I recognize the gino, first of all, recognize gino is normal. Feeling mara is normal. Casto, recognize the fact you just appreciate her. Inyise inyathi maber, kendo yes, but gimanja kibet king your beni and the mind is all about to do with your future. If the guide e yo moro maber ma ok destroy her self esteem. Kisa timo kamano,
unless ni koro nyathini dwa bedo tama makata isewuoyo kode to pro dwa bedo tama mane makocho protect koro nyalo report to the principal but kiki kud wiye publicly iwinja nyathino biro appreciate for life iwinja nyathino to kikawo nyathi sikul japuonj modhi okawo nyathi sikul orocho ratiro mare inyalo bedo ni usiepe sechego to nyathini ne biro dongo nyathini kodhi odongo obedo ng'ama ng'ongo kaka sani ni kono odhi bedo ng'ama ng'ongo to paro ni japuonj moro mane orocho ratiche mano jasike nyaka chieng' kechoko ni japuonj ni nokawo advantage nokonano ne nyathi moro mondo mi ogaida to already nen ng'at maduong' in gi jasigu ma nyaka chieng' koro mondo mi kik invest jasigu bed gi jasigu mang'eny nyathine ne gaide nyathine biro chopo kama koboko ni japuonj ni nokonya yes mana inya Kelly kata kamano nyakorom Gajwang bende wantiere koda welo machielo iwacho ni betale dham never donge wagero kamano inya kum chopo mari Joan Mukami nyakorom Gajwang en jahocho Joan be nyalo nakawo thuolo mar moso nyikorom Gajwang to donja e thor wach mwantiere godo waloso kotende koda anjawe skunde kaka jahocho samoro be nyalo mana nyiso paro mintiere godo machiegni amoso jowinjo kamoro amora magintie kaka uwinjo ni iluonga ni Joan Mukami tanan jahocho koro e wach anjawa ma skul ni anya wacho ni nitie gik mopogore mamiyo gigi bedo kaka gibede skul ni japuonj nya bedo gi paro mopogore gi jahocho no chana neno gik moko e angle mopogore aneno ni nyathini ang'o manotimre ne kata ang'o matimore ne e ot momiyo timore kako timore kamae nitie also kaka nyathini odongo kama odonge no kata kama odonge kata kama gidake ang'o madhi mbele kanyo matimo nyathini momiyo otimore kako timore e skul ni nochinya yiro ni kodok ot to mana kaka japuonjo ya pimo mbele kae ni e skul en nyathi to kodok e ot ten dhako kata en chi ng'ato onya bedo ni e skul ka en nyathi to kodok e ot kachacha en janyuol orito nyithindo wetene kata en makoro dhi manyo kaka nyithindo wetene chiemo nyimine ni gi jawuotene ya gi owetene no samoro baba gi mama gi kongo baro gi ndasi kata ok gina jok ma oromo bedo jonyuol ne wach nitie janyuol gi janyuol koro samoro nyathini en janyuol ne en janyuol to kodok e ot te en ma en janyuol nitie janyuol gi jonyuol yes nitie janyuol gi janyuol koro yudo ka nyathini kadhe gik mang'eny e ot kae maka koro dok e skul to konya timo kaka dwarore e skul not ot kata cha ene ma en jatelo ene motimo gimoro amora to donje skul ka to japuonj dwa pimo ne ni tim kama ok nyalre koro bedo nyathi ma wiye tek nyathi ma timbene benjore koro gin gik mang'eny are dongruok ma nyathi are tin ne nyaka koro ochopo kama en rawera no to be jo nyithindo ma rowerni gi pach gi ng'eny gik ma giparo ng'eny gidwa ni gi explore gin gi a lot of curiosity odwa no temo ne ni kotimo ma tang'o mabotimore nyocha wach ni nyithindo onge chwade skul koro odwa no temo ne ni katimo ma to japuonj chwada tang'o madhi timore ne wach sirikal osewacho kama to japuonj to wacho kama koro weche inago chando nyithindo kabisa ting'eni weche motenre kod EMO hiu moko kuom gi bende Ezekiel osemulo matin mano motenre kod gimomiyo ni tero ke skul osebedo kabedo mang'eny ahinya mano lose bende ni kotenre kod iwacho ni poverty chana dibed ni en wach mabende isiro te okenge mage asiro wach no kabisa na wacho ni gi dongere wacho ni there's no dignity in poverty koro dhier gi marach ahinya no samoro nyathini gimocham onge gimorwak onge ken nyathi manyako samoro sechako neno dwe to kata mana pads ginigo onge go koro yudo ka nitie jopuonje mana kaka Ezekiel wacho ni nyathi sero to konego bed ni oyie but gibe gisero nyithindo oseng'e maber ni nyathini onge konyruok to dwaro gik matindo tindo odwa kaka orwakre odwa kaka ochiemi to koro odhir japuonj mondo pimne na wach kentie skul kachacha japuonj ni ema chalo janyuolne ni ot kata chalwa ot chalo kama to dwaro kony koro kar mondo kony nyathini ka janyuol en ochako neno nyathini ka ng'ama nyalo ko mbasne kata jaode koro yudo komiye gimoro matin kata pesa ne moro matin odhi omany godo chiemo moro kata odhi omany godo law kata odhi omany godo mana pads ginigo to chako sero nyathini to koro nyathini neno ni en koro ober kata opong' moingo jowetegi koro nyathini dong wiye dhi bedo matek kae to ken nyathi ma wuoyi en samoro minyise kaka koro community wa
ing'isi ni nyathi ma wuoyi ine ma in wuon dala ine ma iratego koro ibed gi paro mang'eny ni koro an e wuon dala an monego bed ni atimo kama kama to kaka wakonyre onge koro kodhi e skul kacha cha en opara dhial midhiale godo ot cha ma kobet e skul kae to neno konego bed ni somo nitie okenge moket ni kata rules ni mondo oluw oneno kokonyali niwach mokwongo kech kae poko chiemo okonya winjo gima japuonj wacho kata pache paro ni onego bed ni atieko skul ka piyo piyo adogi adhi ago kata ken mana boda kata tich moro koro neno ni tij cha to miya pesa skul ka samoro winjo ne be ni piny koro kata gik mipuonjogi samoro be ok owinj koro beda nyathi machendo ma janjore ma timbe ne gina timbe moko ma ok dhi kaka skul dwaro. Erokamano ahinya. Ng'eny koro Mgajwang'o ote muoro thoth abiro bedo kaka oge kin thuolo machuo. Kata kamano nyaka wach moro kam. Imo hiyo iwacho ni early pregnancies e skunde bende osebedo ka neno nikech kaluwore koda nonro ma bende ochiw ka iwacho ni imo hiyo ahinya bedo e kind nyithindo mantiere higa 15 nyaka 19. E higa mar 2022 iwacho ni en kwan atamalo 15 to nyaka sani nyakoro Mgajwang' ka jopuonje bende emiseyo gi weche makamage. Ing'eni keli nyaka walose nikech kopogore kata mana gi early pregnancy wantiere koda tuoche kaka ayaki iwacho ni osebedo ka medore kuom rowere e pacho ka. Aparo ni wamul mano. Yes. Gigi gitimore sana kendo ging'eny sana nikech yudo ka nitiere mana ka osawacho ni nitiere gik moko mang'eny sana makelo yot ne magi mondo omiyo timre. Iwinja tinde bende yudo ka wach mar mentorship e nyithindo gi bende odok piny mondo ok giya thuolo ne joma osego kogno manyalo guide nyithindo gi mondo wuok kodgi. Iwinja nikech wang'isi ne ya mentorship akere dir man wane school cha mentorship ne ng'eny ma osani endi akere bisana no gini nang'weni mana timore samoro mana timore nikech ang'o dong ing'eni ni mupuonjo nyithindo gi e sikul samoro nyalo nyiso nang'weni gin makamano bede okay gima timore ng'eny ne yudo ka samoro bende pesa kich ng'eni jok modhi timo mentorship gi nitiere gimoro bende samoro ya imiye pesa mar fuel moro iwinje to kiyudo ka japuonj bende principal bakina yudo ka samoro kata mana kaka nyithindo gi kichiem is a problem. Makoro wacho no ochumi sebedo ka kelo achiedh nade. Ka sirikal nyalo kawo mentorship kaka gimoro maduong', kaka migawo maduong', to konyo nyowe. An nitiere gik moko manong'isa sikul ma pod aparo nyaka sani. Ok awuondi. Nitiere jomoko manobiro sikul manyalo ng'aki wach mikomadiya ma to wiye ok wil godo. Iwinja. Kata mba paro gi kata Mgajwang' samoro dalo nyiso kinde loro isimu. Ema kora nyisi ni gima timore niya sirikal omanye kaka kawo mentorship bedo part of the program. Iwinja it may not konyo okonyal bedo no konyo ji te but nitie nyithindo ma mentorship biro konyo. Nitie nyithindo ngero mo nitie mawacho niya ni nyathi kich en osomo seche misomo ne nyathi seche misomo ne nyathi bari janyuolne seche muchiko itu winji kidaw ne nyathi bane kae bosomo iwinje nitie nyithindo wach mentorship ne ni onge kaka onge dala to chako onge sikul nyathi ni obro make decision based on what iwinje koro raw materials for making decision and information mane raw material for making decision koro ka raw material ni ndie maonge chingmoro nakaw thuolo ma dheti mentorship Turkana awuka for like 2 weeks nadhi this school natimo mentorship no moko adwa chudo yes anakwagi mana abiro kaendi Nairobi tatimo mentorship jogoro akanyo wuoyo atimo mentorship seriously iwinja bas samoro gindo ka koro realities of life chuni ni samoro kinyal timo magi nono seche te but I can tell you for a fact ni mentorship dwarore sikunde mondo wuogi nyithindo gieki seche moko ka wuoyo kata keto video e social media to ng'ato biro ira nyisa ni yawa I wish ni nang'e gini endi 10 years ago. To kichako mos 10 years ago ni nene high school. Mangiso ng'ato nokong'ise gide ka ne high school. Iwinja. Koro nitiere gik moko mikawo mathin to gik mathindo gieki ema kelo gima duong'. Sani kadang ibede kom mantiere sandan ma sandan ochung'e ni tidhi bede. Okinya kone sandan thir gima tima onge. Sandan onyalo ng'aki michikri. Winjo batimo. It's the same thing. Gik ma inyo ji thin mana ka sandan. Ignoring mentorship e skunde gieki
One an japuonj na niluongo principal na niluongo ni Vitalis Ojwang Rarewi. Iwinja? He was buried recently, may his soul rest in peace. Vitalis Ojwang Rarewi nodhi okawo thuolo mar mentorship bodhi oketo as part of the curriculum mar sikundwa. Iwinja? Mano kajon from 1 St. Tericam Deogracias Asumbi Parish. Mano orphanage kama nasome. Anasome orphanage. Anoka some anoka some group of schools. St. Tericam, the last lesson to lunch ne en mentorship. Majopuonje matimo. Majopuonje matimo. Iwinja? Statement mane onyisowa over and over again ulungo na ni ngire men tight. I mean boys tight. Girls pocket. St. Tericam fence within our hearts. That was the statement amako nyakasani. Sani angama ngongo. To statement put amako nyakasani nango nikech nonyisowa ni fence within your heart. Nyaki bed gi ngat man gi chiel e chunyi to chiende no kinya kete ka ngato poko gizira ki kete. Koro mentorship is very very important among schools. Governor Mara Governor Wanga county man Omabe. No apeji. Karone kubere uke county man ka Okoma Bay. Don't want to record county da gwene gwene magoma. Sani ki wacho county ti wacho Okoma Bay. Wachni Okoma Bay. Katamba nyako Okoma Bay. No, okay, you mean wachni Okoma Bay. Kila ngata ni wana gara tira marbe de county mu. Oh, kile tiro ka county wa Okoma Bay sani okwayo ta enya. Governor wa oero weche mag mentorship ahinya. To ewa kwayo ni mondo mi yare obede maduong' sani. To kata mana woman rep, iwacho ni jaod bura e county ma Homa Bay, mano Mikai Bensuda kata mana kiwinjo ni pada gal bata boy. Do mago pod ngima na mentorship. Yes, to okrono bene yare. For example, sani ni nyithindo gidhi loro. To sama gidhi loro ni endi December ni nyithindo gi ingene they already have imaginations e wigi. Gigo mage plan mar timo. Kao giyudo ngat moro modhi olo pie wigi mondo bi gikue okawuonde kata mar December ne. A lot of cases are going to be recorded. Ero kama na John chakre higa mar 2024 mano chakre January mar last year nyaka sani TSC wacho ni giseyudo kum ne jopuonje mabende osedonjnegi gi cases mago mag rocho nyithinde sikul nyalo bedo timbe mag anjao e kin mamoko jopuonje 111 to parni ok gin nyiri kende ema irocho ratishi kada una nyithindo ma yawuoyi japuonje manyiri wacho jopuonje mamine bende rocho nyithindo ma yawuoyi koro wacho ni chakre Januar mano mar higa mokalo nyaka sani cases gin 111 to gimano mako wanga e cases mag hiu mago early pregnancies nitiere constituency moro e county wa mano ma Kisumu higa mar 2023 teenage pregnancies nantiere kanyo 3,816 wach moro malite kind learners mag 10 to 14 years old. Aparo ni mano wa ikinyal mna medo lose wi mano bange abro bedo kaka ote. Okay. Mano en gima lit ahinya considering ni nyithiwa mathindo gi mako ich kaka gitindo do. To kaka dwa wacho mbele ni wach dhierni. Achiel kuom gik mamiyo nyithindo gi timore kaka timore ni. To be mana kaka japuonjo wacho mentorship. Mentorship wachno asiro kabisa. An kaka aja ocho ni an gi programs kendo alonya inye weche rowerni gi young adults. I'm very passionate about it. Koro atimo mentorship go. Kenda to kako wacho okinya timo ng'ata chiel. To samoro be skunde gi ok gi yie ni mondi timi newach pod en gima nyien ahinya kuom gi. Especially koka wach ma hocho kon. Newach ibo wuoyo gi nyiri. Tin sami wuoyo gi nyiri ni. Ng'ama wuoyo gi nyathi ma wuoyi cha. Newach nyathi ma nyako ni isepuonje be kendo ise empower. But odok ir nyathi ma wuoyi ma pok obedo empowered. Mopogore gi mano, jopuonje wagi e skul kachacha gine monego bedni gin johocho. Lakini gionge puonj makare monego bedni gitimo godo hocho no kata mentorship no e skunde. Newach ijapuonj nyathi obiro pimo ni shida ne moro modhi godo mbele to e hocho ka gima okuogo malich ahinya en confidentiality. Kano siri. Nyathi kopimo ni gimoro ti konye mokipimo ne nyawadgi. Tiyudo ka jopuonje gi gima gikuongo timo en lando wachno. Nyathi obiro iri mopimo ni gima kama timore. En okawo mbaka no odhi obet godo e staff room. Odhi opimo ne jowetene. Koro yudo ka nyathini nitie class to samoro kata okotim maber. Kata ok owinj somo ahinya
to mane gima japuonj moro mopogore gi ng'ama nopimo ne cha dhi ng'ise ni timbe ni en mana timo kama kama, pachi en ma timo kama kama, to ma wach mano dhi mopimo ne japuonj moro e siri. Koro japuonj ni okawo wach ni odhi lando. Koro nyithindo gi kata gin gi weche kata gin gi gik moko machando pachgi ok ginya pimo ne jopuonje gi. Niwach ong'e ni japuonj ma kama kama kipimo ne to dhi timo kama kama. To mopogore gi man mana kaka wacho mbak mentorship no kata guidance and counseling in school onego bed ni iketo jopuonje mani gi training. To the first thing and confidentiality. Onge kaka inya kawo deputy teacher ma is in charge of discipline temiketo dhi bedo the head of guidance and counseling. Ok timre. Koro mentorships gi onego tim kaka ana time for free tatime gi johocho wetena to adhi to puonjo nyithindo gi. Niwach ndalo machon cha niyudo ka nyathi puonjo ni nitie gin gi wei ni gi moko mapuonjo gi ni nyako kisepong' to nego bed ni luokori kama kisechako tinde onge. Koro ana kawo ting'no kamara apuonjo nyako atime skunde atime kanisni atimo kata mana estate kama wantie osiepe nyithindo apimo negi niya nyako kisepong' onego bed ni luokori kama kisechako dhi e dwe onego bed ni timo kama kin gi wach ma kama kama. Alafu another thing ma promote weche mek early pregnancy gi ng'ama puonjo nyithiwa onge, ng'ama dwa go mbaka gi nyithiwa onge, jonyuol odich gidhi ka tich giwe nyithiwa gi jotije. To kata kok gidich pod wan gi gik moko ka tabu e luowa kae kaka idwa bet piny gi nyathi pimo ne weche nindruok gi dichuo gimonego bed notimo gi dichuo pod waluor. To magi mbekni manyakwago newach kokwago gi nyithiwa gigogi gi jok moko to gineno gi e mbui kata gigogi gi mbesegi to mbesegi magigo godo mbaka gi gionge experience to gionge puonj moromo. Koro en odhi opimo gi nyawadgi chon gise ni an asechako timo kama ibe onego bed ni timo kama to keni kotimo kama odhi mako ich to ok en ready mabedo janyuol odhi yudo tuoche skunde ne dhi ng'adre. Koro onego bed ni kata sirikal nigi programs mikonyo godo nyithindo gi e hocho iluonge ni a comprehensive sexuality education. Skunde wa onge go. Yes, nitie curriculum kaka dendi chalo kaka dukni chalo but onge ok puonji ni in kisechopo kama kitimo gima kamae to timbre ni kama. Kata yudo ka nyithindo manyiri ng'ise ni nyathi manyako onego bed ni in bikra. To bikra mipuonjo nyathi manyako ni onego bed ni okane ne nyathi madichuo to puonje no onego bed ni okane ne en to kata koko kane tang'o matimore. Mane penjo maduong'. John kiwe wakane moko kuom ote nikech aneno ka saa koro wadongi matine dakika 5 mondo watiek twak marwa. Ote nyako Ramgajwang' ioronwa ila imagwa magote machoka rede ka uchiel nono mbi mago ganda bendi ioronwa ote. Aneno kanyo ka Akuku Otieno mar Thim Licho Hinge County ma Migori. Sharon penjna wendo ni to en ang'o momiyo en ang'o minyalo tim mondo kangaroo court orum mondo nyithindo oyud ratichgi. Mar ariyo wacho ni to en ang'o mamiyo jopuonj machuo ema ka oketho ratich nyako to landore ahinya to kata japuonj mamine oketho ratich nyithindo machuo to ok wuoye kata matin to gitim en ang'o mamonogi. Aparo ni yudo wote makamano. Ote mar adek wacho ni to en ang'o momiyo janyuol owinjo tim ka wawacho adiera ni nyithindo ka pod gitindo kaka wan ne ikono wachon mondo luoro duogi e kind nyithindo gi jopuonj. Aparo ni keli ni selose bi mano. Bendo ni Sharon school onge mamiyo ng'ato ich lakini japuonj magombo bedo e achiel gi nyathi school onyiew ne chiege uniform. Wach moro matek ahinya. Aya, ote machielo Salfrey Ongadi wacho ni please Sharon penjna Ezekiel ni ang'o makelo weche mag wang'o sikunde. Then I'm in full support of mentorship lessons in schools. Mike kiwuok Siaya jalony wacho adier japuonj chodo nyithind school nikech jonyuol odhier. Frank Ogwade Morning Ramogi wacho ni Frank Ogwade from Narok show iko juu tu sana. I salute hao walimu wako sawa kimafunzo. Aparo ni keli minyalo duoko gi wacho ni mugi kwa tieko. Acha ku kangaroo court. Asewinjo weche mang'eny wach kangaroo ka masamoro kanyalo wacho mbui ka. Kechiyudo ka wacho setimore marach. Kedido ka gima rach ni samoro nyathi omich mochako mede gi tuo dichiel. Kae to ng'ato dhi kelo 10,000 mondo tiek case janyuol modhier ma 10,000 yoko nya paro no nene mugi karang'o iwinja kore kaw 10,000 ka 20,000 idhi to wachni ndidhi bedo swept under the curtain
under the carpet to nyathini ndi suffer for life. Aparo ni gima timore ingene chon ne wan brothers keepers. Ma kichungi nyako sino kanga maduong biro turingo ke tinde takni okija nyuola okochuno okisom na iwinja koro gima nyalo tieko ginene kaka jite obedi kaka janyuol kinana wacho marach report kikrit ni manyathini kinana wacho marach mar ngata report wachni endi iwinja nekech weche gi kitimore to ngat ma report ngene kech mano ok nyathino wada okochuno ma nyathi nyar ngane okethore mano wachne kuno gundu jo kangane iwinja the moment ma gini ne timore ni rito nyaka nyathini mondo timore ne to gikibro timore to gima je kibet kingi maber ni ya mach ma wangod ng'at ma wangod jabathi muro odi kodonjo kari yudo kosebedo maliet to wang'e Giwachni mogik kele ahinya nyaka tindre kod ng'anyo bende mag skunde nano ka achiel kuom joneno magwa openj wach kamano. Ng'anyo mag skunde timore nikech gimagi king'e maber na bro timo gini to onge consequence idhi time. Iwinjo? Nyithindo makelo ng'anyo, nyithindo nitiere ma niya gi wich moro ma samoro ok ber. Kech obedo cost gi nyithindo mathin to dhi olandore kaso gibedo mang'eny. Nyithindo discipline mondo mi oduogi. The moment mo onge discipline moduogo maber, the moment mo okomi jopuonj thuolo makende mar punishing jogi eki to ng'anyo ok bi tieko mayot. Timi matimore. Nyithindo ok obedo tiere ma ng'anyo nikech mane yo kende monyono angora attention mar janyuol. Iwinje? Mane yo kende mondo mi abanera ji ong'e ni ambe antiere. Nikech nyathi moro pok nong'ise kata mane riek, pok nong'ise kata mane ng'at mo man ng'ato mo maya maana. Koro throughout his life o believe in very useless. Konya nwango thuolo mar time gimoro manyalo kawo attention bedo kuome to dhi ong'anyo. Kech ong'e ni mano is the only way manyalo nwang'o attention ma wuon gi nyalo biro e skul. Wuon ipok nobiro kata mana e skul, min ipok nobiro kata mana e skul. Iwinjo matimore. Koro en nyathi moro mochal le. Koro an bende yawa dong abede dhano yawa. Dong samoro bende ola mag mbese bende nyalo. Sikul ka be antiere performance be samoro low. Dala kusi jonde ba cha nitiere yawa. Koro an be koro mangi matimore. Angene sawo siruba dak sawo siruba kama na inya nikech angene dogi bende milimili kotende kod puonjo rawere pacho ka Joanna gimi nyalo medo gach mogik otiko. Nitie penjo mano penj ka ibo yie na manana duoke ni nango weche ma ka jopuonje ma chuo winjore ahinya moingo jopuonje ma mon mana kaka na wacho mbele kachacha nyithindo manyiri wacho ni they are empowered ng'eny gibedo empowered yet nyithindo ma chuo joma empower kata programs mang'eny ma empower nyithindo ma chuo onge. Koro yudo ka nyathini wiye kuot oluor go mbakani ne wach ng'ama pimone ni gini rach onge. Dala kachacha idhiale ng'ise ni nyathi ma chuo kata king'iyo nyithindo manyiri koduogo moleo to janyuol go koko to nyathi ma wuoyi to nyabedo oko mang'eny koro pok opuonje mong'ise ni gini rach koro wigi kuot gi kia kata ni gimotimne gino rach koro ok giwachi to mogik ma dawachi an kaka nawacho mbele kanyo mentorship programs gi atimo to dagombe natimi gibed kata ni gin Homa Bay kama japuonj pakore ni yae kata obed mana ni Siaya County reach out ken gima igombo to kata idwa ni okonyu set up structures mondo timi reach out. I can organize that for you e skundu kanyo mondo wakony nyithindogi ne wach gidwara dwara mana kaka iwacho ni attention no samoro nyathini timo ne wach ot kacha cha okone janyuol jatiche mobedo kode to koro odwano tim gimoro mondo be onene mondo be owinje koro gitimo gik moko ma ka strike ginigi mondo kotimang'o onegi. Joanna guni rokamana inya kuom de thuolo mar twak kodwa hodong gin bende rokamana inya kuom de thuolo ang'eni twak makama nyalo wuoyo nyaka macha to ng'ato kinde ka kinde en mana puonj ne rowere en mana geno mara ni migawo mochung' weche mag somo kokalo kuom piny owacho ma pacho ka gibiro bedo ka giketo mentorship e skunde mar mondo mi wakony future generation wach nikech wacho nyithindo masani e jotelo makiny kok mano dakika 2 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa okinyi kawuono en chieng' tich abich manyiso ni bang' ma en chenro mar ng'e jothumbewa. Solomon Atito Kafaya odayo dho jathum mong'ere kaka Awilo Jakatolo mano emowii godo wanwanere kanyo e chenro mar mbako romo chakre saa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'ao.